ber osebete mang'eny ahinya kaluwore kod manifesto manini ODM oketo mar namba 1 food security, namba 2 wach mar education, namba 3 wach mar health, namba 4 wach mar empowerment mar youth. To sana kadok agriculture, food security, Siaya osetimo maber ahinya nikech kanini po county government obetie nene wasebet kawanwang'o ga mana oduma kata bel kowuok e pinje mag Rift Valley kabiro gloche to nyaka ne wadonj nwaketo gimiluongo ni mechanization mar agriculture. Koro ne wapuro ni ji kendo ne wapuro ni ji ekachiel nene en Sh1,000 to bang'e to wachako wamed ekachiel Sh1,850 ma kendo ji opuro mang'eny kabisa ma acres manopur mokwongo higa mokwongo kendo higa mar ariyo osemiyo wabedo go surplus production ma maize kendo wan go surplus mar sorghum ma sama loso ga kodini sama hama gorogoro bei ma gorogoro chon nyocha ne dhiga nyaka Sh150 to koro sani nitie kuonde moko Siaya ma gorogoro en Sh20, kuonde moko en Sh30, kuonde moko en Sh40. Mano nyiso ni chiemo nitie. To manifesto ma ODM bende ne en keto chiemo on the table kuom ja Kenya. To wan bende Siaya ne wakao manifesto no ma waketo mbele mondo chiemo obed kuom ja Siaya. Nikech ng'ama ok oyieng' ok nyal timo gimoro amora. Ng'at ma ok oyieng' ok bed gi dignity, ng'at ma ok oyieng' ok bed gi respect. Koro ng'at moyieng' to timo gik moko mopogore keche kiyieng' to tek ahinya mondo kata tuoche omaki. Mar ariyo gin en wach mar health. Osuptande nini mokwongo kwa wadonjo to nini onge kata ambulance kata achiel Siaya. Wadonjo wanyiewo ambulance auchiel ma sani gimiluongo no child mortality kata maternal mortality mar tho mar nyithindo mar tho mar mon manyuol sani osedok chien nikech sama dhako tuo kadwa nyuol to kogo sim to mara moja ambulance ome to tere subtal to nyuole subtal. Koro complications manini nitie maninigo wa mama koro sani onge. Mar adek wasegero dispensaries, wasegero health centers machiegni ni gima wadhi achieve gimiluongo ni international standard mar health facility bedo machiegni kod jatuo. Wadwa make sure ni health facility ok bed mokalo kilomita 6 kendo ji access hospital go yo makare. Gimodong en mana kito equipment. Koro higni mabiro gi wabro equip gi mondo gibed ni gitiyo maber. Kendo yien bende wasebedo kwanwang'o kuom KEMSA yo makare. To nitie mana problems matindo ma wadwaro ni mondo ka yien odonjo to yien go nyaka nwang' nyoka jotuo nwang'. Ok ni yien kendo wuok dhi kuonde ma ok jotuo nitie. Mar adek achievement mwasebedo go en barabara. Ka wachako tich ne nitie kuonde moko e Siaya ma ka ng'ato tho Nairobi to kidwoko dala titing'o mana ogongo e wich nyaka dala. To sani to koro wapoa nderni man onge kama ndara ok ochope. Nderni ochopo kuonde te. To en mana wan gi jukumu kendo mana mar maintaining mar loso gi mondo gibed maber, mondo gibed motorable at all times. Kaka koro higa ma wantieni waketo pesa maber ahinya mar maintenance en chiegni $400,000 ma wadwa keto mar maintenance mar ndirnigo. To nyaka bende jo nyikwara mogi ng'e ni pesa mag barabara wuon to pok okelnwa. Omiyo inyalo neno barabara mana makera emorito karach, makura emorito karach, kata maken horito karach. Kik jibed gi paro
mago gin county government roads. Mago poko kel pesa gi. Pesa mwa kaogi gin mana pesa mukelnwa generally monego bednwa timo ga gik moko to waneno nyaka ndara bende wayaw mondo ji nwang access madhigo kuonde magidhi. Mar adek en wach mar energy. Wase tema hinya ma wase nyiewo sola gi waketo ichirni. Koro mon magabedo timo biashara kokalo sa 12 magidhi nyaka sa 2 kata nyaka sa 3 motieno. Mamano gima ber mokalo nikech en sama mama kuro nyalo loko hande to dok dala to dok gi pesa. Mara a beach en wach mar youth kod women empowerment. Sama walose ni nina kelto affirmative action ma jojua kali nwango tije kalore kod tije mamagegi kaka loso kombe mag ECD gini magiloso, kaka loso beans gini magiloso. Masama loso ga koduni en ni chiegni ni pesa mosedhi jua kali kende en almost 90 million modonjo ufuk jajua kali. Kendo jojua kali go mora hinya nikech gidwoko report ni jok manene ongo mon koro sani osenyombo. Gidwoko report ni joma ne nigi mondo pok onyuomo osenyuomo. Gidwoko report ni nyithindo ok manene ok ni school odok e school nikech wach pesa no. To kokalo kanyo bende waseketo mondo jo women mon manyalo ywecho gin magiywenwa chirni duto man Siaya. Koro kanyo bende ena plus nikech magi gin joma tije machon ng'ata achiel manicha ne yudogi to kendo chako miyo ji. Mani to wamiyo jogi direct kendo pesa ichulo gi direct. Aparo no mago emanyalo paro kuom gima Devolution osetimo nyaka chiel kawuono. To bende gima duong' en mani sani aka koro wachako sirikandni. Chako gimoro en gima tek ahinya nikech kwa chako ne wan mana deputy jariyo. Koro bang'e to wachako ndiko ji, wakelo ministers, wakelo jotich mamoko. Koro sani aka bende koro wagoyo gi kogno. Nitie jomoko ma bende biro tich kanyo magin gibiro mana gibiro loso mwandu. To moko bende biro ngitiyo gi haki. Moko bende biro ngidwa sabotage tiji. Omiyo with the time yaka kuro wabro nwango ber mar Devolution manaka jodhi mbele. To structures to sanini nitie maber kendo tich jitiyo iyo makare. Sirikandni to kapar ko support Devolution kaka nene to okwanyal ywaka hinya nikech gini en gima noketi constitution. Abed ni gini onge constitution dinyo nene giselokre to gini mna ni constitution koro kata ok gichiw support makare to wang'eyo maber ni onge kaka ginyalo lokre nikech gimoro kaka free maternity miwacho cha inwang'o ka pesa ge podi yaka kendi tero dhi e ministry yaka kendo dhi yaka bi county to onego bed ni pesa go biro e county direct. Mar ariyo wach mag barabara onego bed county government roads, onego bed national government roads. To gi sedhi bogi ngwano nyaka county government roads go koro gi kawo no mag-gi. Ti woro 50 years down the line nyaka ne nwang independence. Yore pod richi Kenya kani mokalo. To koro yaka sani gi kawo gin gidwa loso go ne dagi loso gi gachon. Omiyo wan go kwayo mondo pesa mag barabara obed released nwa mondo wan maintain barabara.